Koro bang' piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mwandu mikunye bwo lowo chik mageng'o kambi kunyo mula midendo ni San Martin e alwora mar Ramba mayudore Rarieda, kaunti ma Siaya, mohewo jokuny mula 2,000 nobago ng'anyo mamuol e kar kunyo mula no ka gikwedo chikno ni mar chenro mar chungo tich kanyo biro keto ngimagi kama tek. To kaka ripota marwa Joyce Oduor lero, jokuny mulago koro kwayo piny owacho mondo donjre e wachno mar neno ni giluwore gi chike mag kunyo mula mopogore kod loro kambino. Kirango gi malong'o to gichalo jogo momako wuoth mar luwo jasiasa gi lek mar yudo ber. Kata kamano, magi gin jokuny mula e kar kunyo mula mar Ramba mayudore Rarieda e kaunti ma Siaya, manyiso lit margi bang' piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mwandu mikunye bwo lowo golo chik mageng'o kambi mar San Martin dhi nyime gi chenro mar kunyo mula kae. Ne mwanduwa okuwobiye nowuok Rarieda ka ne dhi konyo jopiny mamoko, to nyithindwa gi nyikwawa to thoke kwerewa gi dewa nowegi nika. Okonyo jokwoye ne mokwalo mwanduwa okuwobiye. Kaluwore gi jokuny mulagi, chenro mar kunyo mula kae gitayo giwegi e bwo mabul mar Rarieda Artisanal Mining Cooperative man kod jokuny mula moheo 2,000 maduto ywak margi en ni ponono chenro makamayo chungi to yuto margi mapile ka pile kidek gore Luanda kendo rocho ngimagi kaachiel kod arita kwe e gweng'no. Bugoni otingo en mar cooperative, otingo ji mang'eny, ok en Isaac no kende. An gi buka gi jok motiyogo, jomoko bende ni ka man gi buke gi magitiyo godo. Koro kaponi giyware gi Isaac, obed Isaac no to konyal chungowa. San Martin ok bi chungwa ka makata ka PS no oro ng'ano biro negowa, obiro negowa. Waneno chandruok nyaka jo China nyocha bikae, jowa osemaki, giwang'o tingni giketonwa cases maonge, gikone waholo loan, wachandore. Kawuono wawacho niya, jo China must go! Jo China must go! Jo China must go! E bwo mabul achielno, jokuny mula gi ywak ni negigero dag pi gi omenda mar hola maromo $6 million mar kedo gi oro e gwengego, gino mapok gitieko chulo ka koro chik to dwaro mondo giban piende kendo giwe tijegi. Watiyo mining ka. To samura adiera kiwuok e tich mar mining, kaka inyalo dhi omo pi aora Tami. To sani twawinjo maber, watuomo pi moketie yath, en pi maler ma onge tuo moro amora. Koro akwayo na sirikal nokonywa kik mondo gini olor. To mar ariyo, pigni mi mondo bika okawo $6 million mar loan. Koro wan wakwayo akwaya gi muolo ni sirikal koyie to konywa mama, nikech wa mama timang'o thagre. Jokuny mulagi koro kwayo ten kaunti ma Siaya mondo donjre wachno ni mar ma en achiel kuom kuonde mondiko oganda mathoth e kaunti no. Gini dhinyo ngima jopiny. Ka motegeno ma nyithindwa chieme, gisomo, mine mag liete konyre, aparo ni neno oganda man ka nitoke kate. Jok mineno ka, omiyo kunyowa maka, kaponi nyalo chunge, to wahinyore mang'eny, kendo giduoko kuoma kama malo kabisa. Kuom mano, gikwayo piny owacho kokalo kuom bad migawo mar mula mikunyo e bwo lowo mondo chiw luor ne doho ni mar wach mar kunyo mula e alwora mar Ramba kae podi ni e doho. Ok wabidhi ka, bende kama ok wabiweyo, ok wachung tich ka, ok wachung ka, tawacho ka nuoyo, jo China wamiyo ndalo 20, ukaw giu, udhiyo, uwenwa, tich nochungu gi kot. Kote maamua, ok wan. Joyce Oduor, Ramogi TV.